en tarik 8 dwe ni mar auchiel. Odiochieng'no mabende oyang kaka odiochieng osiepe. Koma bende idhialo osiepi kendo iparone hera mabende nitiere e kindu. Odhiambo ma kawuono wang'iyo weche mopogore mabende oting'o mano mar masira mabende otimore Mai Mahiu moweyo ji 10 kowito ngimagi. Odiochieng' ma kawuono wang'iyo bende weche mag dongo kanyakla kod mago mag siasa. Ka bende wantiere koda sigana makende mabende ng'iyo weche mag liete kaluowa. Liel en nyadhi koso ochalo nado. Mano sigana makende mabende mano jafwambo marwa Simflos Okinda oikonwa kendo wabonene bang'e e chenro ni. Kata kamano gisani magi e weche mawamiyo pek. Ji 10 wito ngimagi kama moko yudo hinyruok e masira mar apaya Mai Mahiu tok lori tomo matatu odiochieng' ma kawuono. And all buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed with the Kenya Air Force and with the Kenya Defence Forces. Jatend piny William Ruto koro loko pache e wigedo magorofa maboyo e kar dak ma Eastleigh. Commercializing burials today is not African, it's un-African. People used to be buried either the same day or the following day when they died. Kaji biro ni iko to weche mag chiemo ne ok bed godo mang'eny. Wakelo ni sigana e wi nengo liete makaluo masani ong'aw. Machiegni e weche manyien mag ang'ich welo nyinga jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Mana kaka pile wechegi iluwo e mbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV ka ote magi bende chwalo no kokale lai marwa mar ote machuok ma en 2-3-000. Wachako ni ji 10 nyaka sani oseyang ni owito ngimagi kama moko dhi mbele kod yudo thieth e boma ma Mai Mahiu tok lori mating'o gik gedo tumo matatu kod trailer kar saa 6 odiochieng' ma kawuono. Wayudo mathoth e wi masirano. Masira makar saa 6 odiochieng' e boma ma Mai Mahiu noyudo ji apoya ka lori moting'o kite brege nochot kendo tumo matatu mating'o jowuoth manochung' e geng' apaya kanyakla kod trailer machielo. Joneno wacho ni lori no biro e orido gi ng'wech tok brege chot kodonje bomano kendo tumo matatu no mar Muna Sacco. Osipide ma Naivasha Samuel Kirui oyango masirano kowacho ni jochiko wito ngimagi kanyo ka achiel otho kitere kar thieth ma Kijabe. Geche mamoko 4 manoyienge bath apaya nokethore tok lori no lwar kuomgi kendo noywagi nyaka tesend obila ma Mai Mahiu. Ji mamoko 8 dhi mbele kod yudo thieth kar thieth ma Auckland ka ringre joma wito ngimagi to chwale kar kano ringre ma ume ka girito jogi oyangi kendo timnegi bero. En masira maduoko jo Kenya e machielo makit kod mano timore Londiani e kaunti ma Kericho higa mokalo. Jatend piny William Ruto loko pache e wi chike magayo bor mar orofa migero machiegni koda kambi jolweny mag kor lwasi mantiere kar dak ma Eastleigh boma ma Nairobi. Dwe achiel mokalo jatend piny no yiene ji oger ute orofa mokalo 12 machiegni kod kambi jolweny no. Kata kamano sani koro loko pache e wachno kowacho ni orofa maboyo ok dwar machiegni kod kambi jolweny kaluwore koda luoro ni jowasigu nyalo tiyo kodgi e njore. Wach mosir kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ka koro sirkal chano muko orofa moger maboyo machiegni kod kambino. In discussions with the County of Nairobi, we will make sure that this facility does not lose its premier position, and all buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed with the Kenya Air Force and with the Kenya Defence Forces. The aviation regulations provide what is called a flight funnel. And that flight funnel shows that the nearest point of the plot to take off. So it's the angles of takeoff and landing that actually determine then those restrictions. Yeah, I was just consulting to see what those are. So that is what determines it. So the further from that
height, the higher than you can go, so long as you don't now interrupt the takeoff and the landing. So in that area, actually, since that older master plan, there's no specific restriction, but it's calculated based on now the provision that is brought. But what is there in the law from the 76 is actually 4 floors. Gikone jopuonj mag JSS mayande podo yango ni pod nie ng'anyo kawuono chungo ng'anyo margi juma achiel to kweth jopuonj moteno kod riwruok mar Kupet yango ni gitieko ng'anyo margi kotenegi kod jagoro mar JSS Daniel Mureithi. Jopuonj mag JSS onyis mondo doge klas chieng' wuok tich juma manyien ka giwacho ni giseyudo winjruok makare kod sirikal ewi ndiko mar jopuonj maromo 46,000 e yo mongirore kokalo kuom jakomgi bade ma Nairobi Owino Okelo. Jopuonj go wacho ni gibiro luongo ng'anyo ka dipo ni TAC okochopo kare dwachgi. Teachers power. Ni Meru hii si Mureithi ya. Waromo kaka uono mondo wanyis jowetewa jopuonj mag junior secondary ni wa suspend maandamano matin mondo wawinj kaka budget dhi mbele kod mondo wamigi time mondo wamigi thuolo wami government thuolo parliament kod TSC mondo otim gima dwarore ndiko jopuonj 46,000. We request all JSS intern teachers to return to class as from Monday, 10th of June, 2024. Please note that this means the demos that began on April 17th have not been called off, but suspended until July 5th, 2024. We are aware that the budget will be read on the 13th and it will be passed. Yes. And education ministry alone has been allocated 654 billion. And within that allocation, TSC alone has 364.9 billion. And out of that amount, 48 billion is for recruitment of teachers. And out of the 48 billion, 26.3 billion is for us intern teachers to be confirmed to permanent and pensionable. The 46,000 teachers. Moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza wacho ni gibiro goyo mbulu e kidieny ka kidieny chik mar omenda kendo singo ni ok gibikalo mago ma ok moro ganda jo Kenya ka giloso ko Itugun. Jod bura ma Marakwet West Timothy Kipchumba owacho ni ka chik mar omenda no okel e od bura to mago ma jopiny oyiego kende ema gibiro kalo. Kata kamano omedo kwayo jo Kenya mondo chul osuru mondo konye yore dongruok kendo mondo kik Kenya bed mana piny marito mich mowuok e pinje maoko. Weche mabende nosir kod jod bura ma Mandera South ka Senator Mael Geyo Marakwet William Kipkemoi to kwayo jod bura mondo obed kod paro maler e sach goyo mbulu makamano. It's unfortunate that the finance bill, including the budget, doesn't come to Senate. I want to ask my colleagues in National Assembly that the executive has already given you a proposal. That proposal, in terms of finance bill, is not the final. The people now who are going to save the ASLA is the members of National Assembly. It's the members of National Assembly. All of you, the common mwananchi, please watch your MPs, see how they're going to vote on amendments, because I believe the Finance Committee led by Kimani of Molo will save the people. Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge.
Jod bura ma kaunti Masaya Christine Ombaka koro kwayo piny owacho mondo med omenda mar ngaf mondo okony jod bura mag kaunti tiyo tijegi e yo makare. Kaluwore kod Ombaka, omenda magiyudo tin moloyo mok nyal konyo chenro mag basari kaachiel koda chenro mag kor gwenge kaka dwarore. Ombaka ne loso gi jofwambo bang' tayo chenro mar pok mar omenda ne jopuonjre kod omenda mar dongruok ne grube saga e od bura ma Ugenya. Komachielo coordinator mar omenda mangafe kaunti no Nancy Okademi nolero ni gitiyo kod omenda maromo milion 15.8 e chenro mag basari kod sir ne grube mopogore opogore. I just want to appeal again and again, and I've said it before and I will not stop saying it, that we still need more funds because the needs of the public is very, very high. People are very, very poor. They don't have blankets. So when they received the blankets from us, they were so thankful that sometimes I was in tears because they have never had blankets in their lives. The students who received bursaries were so delighted. They have never received 10,000 for bursary. Sometimes they just receive maybe 3,000 from other donors or much less. But we give the students 10,000 for their education. I'm aware, so much aware, that there are no jobs for young people. There are no jobs for them. So the only way to empower young people is to encourage them to do biashara, to do business. And so the fund that we give, the Women Economic Enterprise Fund, is for the table banking activities, for income generating activities. A lot of them are doing poultry, a number of them are doing all sorts of income generating activities. And it's very, very impressive to see how young people struggle to make a living. As a GAF, we will continue working together with the Women Rep. Together we will work towards improving the lives of Siaya County beneficiaries and Siaya County people for the welfare of the society, and also to make sure that the women in Siaya County have improved life through Mheshimiwa Dr. Christine Ombaka. Sirkal mapacho ka osingo matiego joriemb ndeke 200 higa ka higa mag jolweny mag kor lwasi, mano kaka yorno mar ting'o malo lony margi e kedo ne piny Kenya e kor lwasi. Kolose nyasi mar hingo higni 60 mar bad migawo mar jolweny mag kor lwasi, jatend piny Kenya William Ruto bende osingo udi ne jolweny e bwo chenro mar gero udi manengo gi yot mapacho ka. Jeso Duor gi ler mathoth. Kar sadek mar okinyi, jatend piny Kenya William Ruto omolo achiel kachiel e kambi jolweny mamoi e Abezi Sili e boma ma Nairobi e nyasi mar hingo higni 60 mar jolweny mag kor lwasi. Apiko auchiel mag jolweny ma mil otit mach otelo e mbele nyamburko moyiedhi moting'o jatend jolweny kirwake e kambi jolweny, ka jolweny moko to pangore bath apaya ka gigoyo salut ne jatendgi William Ruto. Bang' lore nyamburko no, jatend piny William Ruto oyie mar nono parade mar jolweny mag kor lwasi kotene kod komanda mar jolweny mag kor lwasi Major General Fatuma Ahmed. To nikech nyasi nen mar jolweny mag kor lwasi, jatend piny bende onyis moko kuom ndeke kalapapla ma jolweny go thoro tiyo godo ka gichiwo arita ne piny Kenya e kor lwasi. Bang' mano, nyamburko mag jatend piny omol achiel kachiel kama jolweny kod familia magi ka achiel kod jotelo mamoko ochokore mar hingo higni 60, ranyisi ni koro nyasi chakore ayanga. Grube mag nyithind skul noyudo thuolo mar chope nyasi no mar moro welo ka giwer kod juso miel. Kit miel mane nyithind nasari miel godo olombo jatend piny William Ruto, gino mane omiyo chung' malo kendo riwore kodgi e juso miel. Jolweny mag kor lwasi bende otiyo kod thuolo no e nyiso lony margi mar riembo ndeke jolweny e kor lwasi, ka ndeke kido mopogore opogore opiyo e kor lwasi, ka moko kuomgi oting'o bendera mar piny Kenya, mar jolweny kod bendera mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe.
Jolweny bende onyiso lony maguogi mag gini godo mar ng'weyo maundu kaluwore kod kit tiegruok ma ichiwo negi. Ka jolweny giwegi bende onyiso kit lony margi e kedo gi jomaundu kod chiwo ranyisi mar kaka gisebedo ka gireso jowetegi ma kuom hawi marach jomaundu mako e kinde ma gin e lweny. E kinde nyasino, jolweny mag kor lwasi mane osedhi e rutaya nomi mich moro ka moro, ka mich mar mano osenindo Jamadar Francis Ogola mane otho e yor tich nokaw kod wuode Joel Ogola. To receive it on behalf of the family. Familia mag jolweny gi jolweny bende nobango kek mane olosi mar yango higni 60 mar jolweny mag kor lwasi kaka ranyisi mar medo riwore tiyo maber ne piny Kenya. Anasaidiwa pale na mkuu wetu wa jeshi au na mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ruto otieko nyasi kod pidho yien kaka ranyisi mar medo rito aluora. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Sigana mane asomo kanyero waboyudo banki ne machok mano kanyero nyiso nyadhi mabende entiere e nyasi makawuono madhialo higini 60 mag jolweny mar kor lwasi ma pacho ka. Sigana machielo no obokelo ni bange matin. Kata gi kamano gi sani wadani mondo wadhi e yueyo kapok wadhi yo marwa mokwongo ntiere kod moko kuom ote magi. Otis Morris mar Luthehe iwacho ni winjo maler kabisa kentiro kod Dan Mari mano ne vere imoso sirkal kod joboda boda te mag Luthehe stage. En adier ni joluo hero nyadhi e liel moloyo ngima. Mano Pastor Mondio Tiche mar Game onyinyore. Iwacho bende machielo ni iwacho no piyo kawuok baba ndogo ineno chendo maler kabisa. Edi masira mar apaya owinjo bedni ing'iyo kama chielo en mari kendi kiwacho ni insa kendi ni Jael ma Pamela Ajwang mar Nakuru Kaloleni iwacho ni timo mos ne jomo wito ngimage masira mar apaya ma bende otimore kawuono iwacho no mos ne Kanyero Nyosiri e dala mar Nyahera kaunti ma Kisumu. Kama na inya kuom otege kodutote machielo mabenda neno kendi en mari Dan Grado ka intire Dandora iwacho ni Jael lieta abende aneno Ramogi maler musainya ne jomo wito ngimage masira maket kod mano kodhi yueyo pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni Tom, Dark and Handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Fik
chano ni ng'ama dhodho nyathi kore ok kor girom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugi jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Era Mugi TV. Machiegni kendo okwajo ohala e sekta mora mora mondo tii kod mbii gi tudruok magintiere go eneno ni gidino godo fuok mantiere mabendo osebedo kathiro dongruok mar ohala pacho ka. Magino tiel kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo e romo madundo gi jokanye e sekta mar ohala motelo ne romo maduong' mabiro mano motis ni Nyanza International Investment Conference, mano kaka yorno mar loso thuolo makare ne jo ohala mondo neni okawo kang' mar tiyo gi thuolo no mar loso tudruok motegno kanyakla kod joket mwandu mopogore e sekta no. Romo makamano yang ni biro ywayo joket mwandu kod johala mag piny owacho kod mago mag piny owacho mapacho ka kod mawuok e pinje ma oko. Omiyo jokanyo duto e sekta mar ohala okwa mondo bi ochopi mondo sum rieko. Our objective in organizing this conference is basically to bring investors, both local and international. Of course, we cannot underrate or underestimate the role of the local investors, and we emphasize, and already in this room, there are a number of you who are investors in your own right, who are playing a big role. We want to bring these these investors to Nyanza, and we are looking at bankable investment proposals that we have documented and we are selling to them. All you guys seated here have got wide networks. We can leverage on those networks to facilitate optimal exploitation of the economic potential of Nyanza as a region. And that is why we have organized this conference, that instead of leaving everything for the national and the county governments, let us come in as professionals from Nyanza as agents of necessity to facilitate a forum, a thought leadership platform where we can engage with private sector investors, tell them the opportunities that we have, informed by comparative advantages of the Nyanza region. And let us see if through public-private partnership we are able to pursue our development agenda to a logical conclusion. Kwan jogo mayudo tuo mar dang'ni mar paro pod medore kaunti ma Migori ka migawo mar thieth wacho ni giketo kenge mopogore opogore e kedo koda tuono. Jojuma nigi ler mathoth. Tuo mar dang'ni mar paro en achiel kuom midhieche ma piny Kenya kawo kalo kuom migawo mar thieth pacho kae koro kedo godo. Kalwe kod kwano malo mag jogo miyudo kod tuo mar dang'ni mar paro, piny Kenya kawo kalo kuom migawo mar thieth e higa mar 2021 ne oketo yore mag kedo kod tuo mar dang'ni mar paro
mabendi dhi ketie tim nyaka higa mar 2025. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma tuo mar dangni mar paro osebedo kadhi malo ka higa mar 2023 kwan jogo ma kod tuo mar dangni mar paro ne romo 2,227 ka ipimo kod higa mar 2022 ma kwan ji ma kod tuo ne romo 1,800. Apisa mochung' ne kedo kod tuoche go mok gam e kaunti ma Migori Polo Lik wacho ni tuo mar dangni mar paro sani osemedore to ahinya kuonde go mag tich e kaunti ma Migori. The kind of work and the working conditions they are in, and the same is true for other working class in Migori. I can mention medical health workers, because how many times maj patient isemek godo mibedo siep to yudo ka jatuo ni tho ka onge ng'ama biro ma cancel ni en kama. Olik wacho ni kata ma jochiw thieth bende tuo ni madangni mar paro ok oseweyo oko. And of late unwayudo ka numbers of healthcare workers were increasing ma abuse alcohol. So we decided to have a group, alcohol and drugs dependence group, where they do peer counseling, and also wayudo ka gintie puonj moko mag kaka wanya puonjo gi detoxification. So as we speak, sani wan gi joge wadek motero for rehabilitation in different centers in Kenya, but I know that is not enough kapodo kwanya sort out issues at workplace mamiyo they can go back to their drinking habit. Owach ni nyaka koro keti mana chike makare mar kedo kod medruok mar tuo ni madangni mar paro e kuonde tich kaka yo mar kedo kod midhiero ni. Workplace mental wellness policy manyocho bedo disseminated last year around November, and Migori wase customize wase manyo kaka wada chako, but koro wayudo ka partner manyalo support wa mondo mi reach all working population ema koro wayudo ka tek. Nikayudo kony moro matin kuma kuom jo CHEB Kenya mane wa train healthcare workers on mental issues especially at workplace. Migao mathieth e kaunti ma Migori bende wacho ni pek mar ngima bende osekelo medruok mag tuo mar dangni mag paro e kaunti ma Migori. Mahitaji bende mana eno moka kama ne ntiere cha. To wayudo ka wayudo to ok rom mondo mi ji otim gige gi te kaka gipango. Koro wayudo ni mana achiel kuom causes ma ji bedo godo. Kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori temo kedo kod midhiero ni, ne wayango ni nok mar jogo ma otiegi e yore mag chiwo thieth ne jogo mantie kod tuo ni madangni mar paro pod nok e kaunti ma Migori. As a county waonge gi psychiatrist, and right now aparo wan gi ji ariyo mwadwa oro for psychiatry in Nairobi. Major health facilities in the county, most of them waonge gi healthcare workers who are trained on mental health. Kaunti ma Migori osebedo kod medruok mag thoge e yore mag deruok ma itudo kod medruok mar tuo ni mar dangni mar paro e kaunti ni. Juma achiel mokalo, obila mategwego mag Suna West e kaunti ma Migori ne okawo ngimane ka otiyo kod bunde. George Juma, Ramogi TV, Migori. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Min shabiki na nade kublestena nilieka kichwa
nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mondo yudi skiza tune mar Yesu Kedo, de mana star 860 star 417 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Sarobo siapa? Rima Ruskoda. Kau kiriwa Ruskoda. Anapo timranadi. Onge gima anatimo. Ingeo. Yuvi ni emodu odagi tine sema anakalo. Eno wacho miriambo. Akweni mondo ini woge odni sani. Anasiche kwa iko kaka Samaira gisara biro timarus. Eka mondo enodag gikwe. Tokoro richo maduong ma ini timo kae. Richo? Tudonge inni wuondo waka kuom higni 5. Ne in kanye. Baba in bende ni wuonda kae. Inni wacho nani mama maher no tho. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni kendo nengo liel ma ong'aw malo kaluo osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e kind oganda mathoth pachoka. Kata obedo ni jomoko wacho ni mano en nyadhi kendo kido mar oganda luo, dwaro koro nitiere mondo oganda luo odwok piny nengo liete kaluwore koda nengo ngima masani medo mana idho. Simfros Okinda miyowa mathoth. Commercializing burials today is not African, it's un-African. People used to be buried either the same day or the following day when they died. Burial or funeral was not an enterprise as what has come today. Mano gai mar Azimio Raila Odinga e nyasi mar alam ne ringre mane en jamadar Francis Ogola. Raila seyo jopiny kuom ng'aw nengo liete. Raila wacho ni loko liete ohala ok en kido mar ja Afrika. Ni ko jigi par kata go bokra bolo kata gi weche machalo kamago nikech wach sanduku gi gik moko masani tinde nitie gi ne onge to bende iko ne kaji obiro ni iko to weche mag chiemo ne ok bed godo mang'eny ma otedi oyang' dhiang' otimang'o jogo mane biro eliel emanene iwacho negi emane ting'o chiemo kabiro go ng'ato ting'o chiembe ogute moro ndweto ya tonga koro kama ne liel notimore ne ok tedi mach ne ok lielie. Nyakoromo gi sani kirango simbi e mbui mar WhatsApp idhi yudo ka in kod group kata grube mar solro mag joma otho. Kata obedo ni gin grube ma ji donje gi chuny mar konyo e kopo mogik mag joheragi, nitie penjo mathoth kaluwore kod budget to kata mana nengo mag gik moko ma idwaro. Mae chalo mana ni liel osebedo ohala maduong'. Jomoko donje komiti kanyo gi neno mar ni wa escalate nengo
abro yudo tenda, an mabro kelo tent, an madhi kelo matokni magolo ji Kisumu airport, akawo tenda no, an madhi kawo tenda mar Twengo. Omiyo en ohala malach. Kata mna jokristo ibiro yudo ni ka ng'ato tho to kanyo ng'ano ok lem kodgi maber, pod idhi omogi magibi mamigi pesa. To makaluone manyaka tede chapat, kuon ma brown, kuon marachar, gweno mowang', gweno moko wang'. I mean, en gimoro ma kata king'iye kibedo piny dala ni nyoni ka chande, wachamo kanono nikech howe dala no ka ji ok nyal bang' koseiki. Kapok wadhi mabor, wadwaro ni mondo wagwane kwan matin ewi liete matinde. Wadhi tiyo kod ranyisi mar liel ma welo ni e kind ji 700 nyaka 1,000. Wachako gi hema. Ka jolony wacho ni kido mar dom dhi bedo makare. Hema ni chiwo kod kind shillings 450 nyaka 600. Ng'eny liete mag nyadhi tiyo kod carpet makwar. Ma ichiwe kind shillings 350 nyaka 450 luwore kod bor mare. Piny tindo lony nyakoromogi, kendo ji dwaro ni joma ni mabor bende onegi matimore. Omiyo live coverage kata picha machiel kachiel e mbui ibiro tim kod kind shillings 15,000 nyaka shillings 50,000. Gir kod duol kata PA system biro kawo kind shillings 100 nyaka 120. Kochope kombe biro luwore kod kit kom ma ng'ato dwaro. Kowuok e kom ma achiel en shillings 100 nyaka kom ma achiel en shillings 2,500. Kiwinjo weche miwacho wa piny ibiro fwenyo ni ber liel kata rach ne kaluo ipimo kod kaka jokata notoko ne ji. Ma bende en achiel kuom gigo makawo omenda matara e liete. Ne welo e kind 700 nyaka 1,000 kata biro kawo omenda e kind shillings 250 nyaka shillings 550 luwore gi weg liel. Parni ma ok imedie dhiang' kachiel kod yien ma anyuola e magolo. Watiegi ting'o maiti. Ne ranyisi ni wadhi tiyo kod golo maiti e boma ma Nairobi nyaka kaunti ma Migori. Kidwa tiyo kod Toyota Prado mayo maiti mobo maber e Yothiwe, idhi tiyo kod shillings 120. Has mar ji 14 biro kawi shillings 50,000. Ka has mating'o ji e kind 48 nyaka 52 biro kawi omenda maromo shillings 80,000 nyaka kata shillings 100,000. Geche bende wan go mopogore opogore. Wantiere gi van mating'o ji 8 kachiel gi ringre iye. Wantiere gi minibuses mating'o ji 20 nyaka 48. Bende wantiere gi modhiale machalo kaka Prado ma ywecho chien. Koro nengo luwore gi gari mitiyogo ko ringre dala. Nyakoromogi kwan ni kawagoyo to wayudo ni liel achiel kende oganda luo tiyo kod ma ok tin ne milion 3. Pare ni ma ok waketo nengo ma ng'ato ka ng'ato tiyo godo e chope wuoth kendo dok thurgi gi gik mamoko matindo tindo. Koro go kwandi kipimo ni giko dira liete kaluo hewo kata bich e wuod achiel. Pek mar liel ni kinde mathoth yudo josiasa ka oganda mano yiero gi podho kuomgi sama masira yudogi. Pek ne chalo nade kuomgi. MC Makanyidoto manitiere kar chung'od bura mandhiwe kaunti ma Homa Bay Lantana Apopo lero ni nyaka ne yiere nyaka sani omenda ma Jokanyidoto osetiyo godo e liete ohewo milion 120 ka en owuon to osetiyo kod omenda ma hawo milion 3. Nyaka ne Agosto kochopo 2022 milion 100 gi wiye e iko. 100 gi wiye e iko. Maybe 120 million wasapete iko. To solo mana gwen kanyo e. To kinge pesa moda for dongruok e milion 10 mandara. Milion 10 mandara. To 2 years was spend 100 million e burial committees. En kwa makigote bono kodonjo. But average ile kasego kwanono. Ochopo na gimoro 8,000 le kaliel. To kinge faboro ni over ignario ana pane maro okapar akose kwano ochopo gimoro 2.8 million masaso liete. Apopo wacho ni oganda luo ok keth omenda kende liete to nyaka sechegi mag timo tije mamoko. Pile onge mitemo ka in shemeji dalano, in yuro dalano kata in wad dalano. Ok mitemo e juma degi te. Mano ngeni sani madhi kanyo en sachi ni saa 2 per day. To unji 30. Mano seche 60 per day madhi. Dalo 20 mano seche 1,800 samo nyiro temi ngore goyo ma important unuketo ni podo yo urito ngama ponte muchari. Koro sano be oken en very expensive kata pesa. To kata mana jodolo bende nitie ong'ala manyime kendo gin ema gitimo hocho ne jogo ma owito jogi. Kata kamano pek ni gibende gineno seche ma giriwore kod jogo mani kod kuyo. Canon Evans Omolo en jata tije kanisa mar All Saints Cathedral manitie chuny boma ma Nairobi. Ringruogni biro tow, moiko piny kachane dhi tow gi sude moiko go jigo te. Gima dhi yudo ngima manye ka chingen chuny ng'ato. Ok adwa wacho ni mondo waiki ji ochora gi sanduge magala maricho. To onengo waduokie nengo piny. Ranyisi makende ma wan go en kaka noik Jawar.
no boya boya kisomo kata ndiko oboya boya go tamba to kete kacha to ike. Kane jamadar Francis ogolo wito ngimane, oganda ne nigi geno ni nyadhi mare kotenore kod apisi mane ntiere nyaka thone ne dhi miyo liende ing'awo. Gino mane ok ochopo kare kaluwore kod dwaro ma Ogolla noweyo. He told me, Perez, a soldier can die anytime. So if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? And then he said, Perez, I know you can give them problems, so I'm adding you more hours. Let it be 72 hours. The second thing he told me, I had to write them down so that I don't talk of my own things. The second thing he told me, he took me to the graveside and he told me, this is where I'll be buried when I die. Ewi mano Ogolla bende noik maonge sanduk mana kaka nodwaro. Liende Ogolla noweyo ji mathoth gi penjo ka jomoko wacho ni mano e kaka liete onego tim. Sani sama koro ka ng'ato tho, onego dawa ngiewo machon cha, ikane kata kuom ndalo 3. Tibo igi sanduk moro kata ma 3,000 mama icho bogo Ogolla cha. Tidhi tikane. Jaluo yie dhie rambe mar liel to korka kiluonge rambe mar nyathi moro dhi sikul kata sama ngano katuo kapod ngima tiyudo ka konyal biro to ka ngano setho tiyudo koro biro nikech koro ji dhi chiemo. Ndalo corona ne waneno ka liel ne ok miwa garama kendo ok mijowa garama to nyaka sani be pok aneno ng'ama kata ng'ama sani ng'ato duogo ni chieno ni nok ochiemo e liende. Giduto te osedhi mana makare. Kata kamano nitiere joma nigi paro mopogore ni mano kit jaluo kendo ok onego loke. Ma en timwa nonyuologo wabiro tho ibiro ikwago wawe jaluo no mos. Mane jaluo en ng'at makata ka onge pesa tiyudo kogo sut maler to e ofuku ne kata siling 10 onge go mano jaluo. Moko kuom gigo ma oganda paro ni onego gol e liete oting'o chiemo, duoko chien nengo sanduku to maduong' en duoko piny thuolo ma maiti kawo kapok oike. Pesa muchoko go duto te puonjna goru nyithindo oru wene minoda bang'e gibigi konyre go gi nyithindo. An awuon tanyalo dhi liel ma chiemo onge kech adhi mani liel ng'at motho chamo emo mako chwenyo mi adhi to ka chiemo kende ta chiemo ka tiot yieng'a ich wetin. Ji dhi chiemo tel, ji dhi chiemo duka, ji go chiemo ne joma use, ji uso be sani pi, biscuit, soda, madho dok chiemo gono dalani. Okede kata kama kitami ringo gi chapat. An damor ahinya ka wachoko pesa mang'eny e liel yudo kaka wabro puonjo nyithind ng'at modong'ni kata kaka obro gero negi ot kata kaka waneno to ere kaka wanyalo yudo ne chiegeni kata nyithindegi yoro ohala moro. Nitiere funeral plans mathoth mabedo offered. Inyalo bedo gi premium michulo dwe ka dwe to kopo ni lalo ng'ata to iyudo kony koya kuom insurance makonyi gi pek mar liel. Kata bedo ni jaluo janyadhi, paro medo nyuolore ni kaluwore kod kit ngima mamedo idho, liete medo kawo pesa mang'eny kendo samoro weyo ka joma nigi kuyo odong' gi lwetgi nono. Mae miyo penjo bedo ni bende inyalo gany nyadhi ma oganda luo keto e liete. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Wadhie mano pautuke kuma tim mar mine ma volleyball ma KCB kawuono loyo Kenya Prisons adek kuom nono e tugo mar laro jaloch mar league ma season ni. KCB noyudo loch mar 28, 26, 24, kod 25. Tugo no nogoya lap ma Kasarani Indo Arena. Mano koro nyiso ni timbe adek omakore e thuolo mokwongo ka koro biro chuno ni timbe adek go mondo ogochi giko kendo mar yango jaloch. Kocha mar KCB Jafeth Munala kod mano mar Kenya Prison Jospa Barasa duto opako timbegi kuom duoko makawuono. But kesho niko na imani kwamba watakuja wakijua kwamba hiyo ni final sasa, sababu kila mtu amepoteza moja, so kesho ndio siku ya mwisho, na niko na imani kwamba tutarejea vyema na tutacheza vizuri. Ile finishing ndio nifika mahali nikakosa, but najua nda work on that na kesho ndakuja nikiwa strong. Ilikuwa ni by force, lazima tungeshinda leo, ilikuwa ni by force. So tukikuja kama tunasema it's better upigwe kama you are fighting.
usipigwe kama jana, ni kama we are doing nothing. So walikuja leo wakijua tunapigana mpaka tushinda, hakuna ama tusikuje kesho. So lakini nashukuru sana wangu wamecheza vizuri na tumeweza kupata ushindi ya siku ya leo. Tim mar Kenya mar nyiri mantiere bwo higni 17 mano Junior Starlets osemole piny ma Ethiopia motelo ne tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup kiny. Starlets dhi gocho gi Burundi e tielo mokwongo Ethiopia, kaito tielo mar ariyo ibiro go Ulinzi Sports Complex Nairobi. Kocha mar timno Mildred Cheche owacho ni giseikore makare ne tugono, kolero ni bedo ni gigocho Ethiopia ok en wach malich, ni mar nyocha machiegni bende ne gisegocho e pauno makiny gigoche. Onyiso geno ni Starlets dhi timo maber e tugo makiny. Kambi mar ong'we yamo mar Safaricom kokalo kuom M-Pesa Foundation oketo girimiti gi kamiti mar Olympic e pacho kae mabiro siro tim Kenya madhi Paris e tuke. Jakom kamiti mar Olympic e pacho kae ndi Paul Tergat onyiso mor mare maduong' kaluwore gi sir makamano, kowacho ni mano en mijing'o maduong' motelo ne tukego. Apisa maduong' mar omenda ka Safaricom Esther Waititu bende owacho ni en mor ma Safaricom manore gi tim Kenya ka gisingo mar medo sir mamoko e kinde mabiro. Visa card that allows you and I to access. There we go. There we go. Thank you very much. Thank us to hold on a little bit. Now, Charlotte Esther. So our role as Safaricom is to bring people together. It is the power of connection. And hence the partnership that we have today between Visa, the National Olympic Committee, to support Team Kenya is part of how we connect hearts and souls together. Coming from Team Kenya, I would like to express our depth of gratitude, joy, and pride as we welcome a significant partner to our journey to Paris Olympic Games. Team Kenya, represented by our athletes, who have toiled over the last 4 years to secure a ticket to the Olympics, is truly honored to receive a much-needed arm of support from Safaricom towards its signature mission. Tim mar Naivas kawuono noloyo MCF gol 1-0 e tugo mar NSL. Naivas koro medo geno margi mar donje lig ma FKF Premier League kaluwore koda loch makamano. E tugo no mano goya lap ma Kenyatta Stadium boma ma Machakos, Naivas no yudo gol makende no kokalo pitch achoma, gol mano lokod Brian Ouru. Komachielo tim mar Mara Sugar oidhe lig maduong' mar KPL bang' loyo Silibwet gonde 1-0 e boma ma Awendo. Mechi zinazikiisha na nafasi mbili za kwanza za kupiganiwa, then kuna nafasi ya playoff. Kulingana na objective yetu msimu huu ni hatutaki kucheza hii ligi msimu ujao. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana kuchukua point 3. Saidia officiating nayo imekuwa mbaya. Wacha kusaidia timu ya Nyata yenyewe iwezi jisaidia. Unaona? Kitu ya kwanza mimi ningependa kuomba federation kama ni mambo na officiating, hizi game za mwisho za kuangalia ni timu gani inaenda playoffs ama ni timu gani inataka kubaki kwa ligi, lazima federation waangalie marifadini ya kina nane wanakuja ku officiate. Kanyo bende mwalore godo to kata kamano kapok alora ntiere koda moko kuom ote magi ahinya kaluwore koda mano Sigan Sifus Okinda ewi liel. Inyisa kende ni liel nyaka wachieme kit chiemo mopogore opogore ma ka wanyamo niang'. Kata Uganda to oktede liel ichiemo mane hotel kaito udhi monazika. Mano bende ote machielo wacho ni Ramogi mano jaluo ng'ama nade jaluo jagarama mano Susan Onyango kantiere Boro. Kata kamano Dennis Tokomoro wacho ni weuru donje weche mag liete nikech onge gima usolo ne ji kwani usonenga wacho ni
weche mag habari otamwalando mondo koro wasud mbele. Aparo ni mano gino ma bende warwakone mana paro mopogore opogore. Odhiambo jana mbaka piyo jaseme iwacho ni owinjo bed ni ji keto maino e rito ng'at ma pod ngima moloyo ng'at motho. Mano mana moko kuom ote ma bende odonjonwa gi kinde machalo koda mae. Wang' walore wachakwa rado sa 3 mar otieno. Mana bende kaka watimo dhi bedo koda chenro marwa mar mine wacho. Kawuono ni wang'iane budget moket ni weche mag thieth ma bende pod imed mana ngwes higa ka higa. Weche biro chalo nade. Warad sa 3 otieno. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Wilson Ochuka.